Ten kanisa mar Mawaro Israel ochako chenro mar biro siro som jopuonjre mae familia mayuto gi ni piny e kaunti ma Siaya. Maeri oyangi gi Archbishop mar kanisa no bade ma New Siaya Assembly Reverend Enoch Otieno mowacho ni dhier oseduoko piny chenro mag somo e gwengego. Bende okwayo jotelo ma pacho ka mondo riw lwedo e konyo jopuonjre mochando mar neno ni giyudo somo mana kaka nyithindo mamoko. Nowuoyo e nyasi mar choko omenda mar siro som nyithindo makiye. Jonyuol maonge nyalo nyiso mor margi kaluwore gi sir makamano mabiro neno ni nyithindgi oyudo somo e yo makare. Ka watimo arambe mar nyithindo matindo ma jo skul mondo nyithindwa yud kaka somo. Koro wasechiwo kwayo makende ni jotendwa kaka gavana marwa, wabunge magwa, MCS magwa, wakwayo ni gima wachako mar somb nyithindwa gibende mondo gidonjie. Ne wachako gi mond liete, manitie mond liete moko mwasegedoni. Kata kamano kawuono awane gine program mar ariyo mag nyithindo ma wasetimo kod sani, kendo miyogi ng'ato ka ng'ato siling 5,000. Anta ajiwo mana kanisni wa mamoko bende ni mi mondo gikony kendo gichak chenro ni obed gima nyalo konyo nyathi ka nyathi masomo e bwowa kaka joroho. Pok aneno nyaka nachak leme kanisni, pok aneno gimotimore na odiochieng' ma kawuono. Omiyo pod amedo gone Nyasaye erokamano ni gimotimo na odiochieng' ma kawuono ni ang'eyo ni en gima pod biro dhi mbele.